Okwayo podi medo chwal ne piny owacho gi riwruoge mopogore opogore mondo med chwalo kony ne jogo ma midhiero mar sienyruok malo nojuko e Chosongoch kaunti ma Elgeyo Marakwet. Maeri biro e seche ma cheno mar manyo ringre ji 9 mapok oyud nyaka sani dhi nyime. Kanoloso e Chosongoch, jatelo mochune kedo gi masiche masieko apoya e kanisa ma Salvation Army bade maimbo ma Kenya, Benjamin Omuga, owacho ni jodak makono kale matek mokalo kaluwore gi thoe kod lal mamoko manojukogi e kinde masirano, kowacho ni pod gidwaro kony mopogore opogore. Okwayo sirikal mondo tim manyalo mar manyo ne jodak makono kuonde ma ginyalo jotie, ka bende okwayo jopiny mondo omi kik us gige momigi kaka kony. Tunajua kwa sababu ya baridi, kama kanisa tukaona ni vyema kila mmoja aweze kupata blanketi ndiposa ajisikie ako na mtu ambaye anamjali mahali. Kuna wengine ambao kwa njia moja au nyingine wataenda madukani kuanza kuuza hapa na pale. Haki na wasihi, tunawasihi sana, hakikisha chakula hicho kidogo ambacho mmeweza kupokea, tafadhali tumia kwa njia ifaayo. And in fact, the government has given a lot of humanitarian assistance in terms of the food stuff and the non-food materials. We hope that everything, because of your coming and at least other agency visiting us all the time, everything will be at least done in a very smooth way and in a seamless way. Tunaomba hata wahisani wengine